amaro onyango. Nyakore mugia juanga okinyi makawuono thuon wach mabende wadwa twake en ikruok mar yiero maduonga e pacho kaendi. Yiero mabende biro kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani ka bende odong' mana ndalo 124 kende to jo Kenya duto dhi luto ombulu e debe e yiero jotelo mopogore opogore mabende gintiere koda geno ni biro kelo lokruok e yor dongruok e pacho kae. Anyakore mugia juanga okinyi makawuono kan kenda mar mondo mi wabed koda twak machalo kama e studio. Antiere kae koda jatelo mabende wuoka kaduola matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC mano Komishona Justus Nyang'aya mabende wadwa bedo godo koda twak mong'ith mondo mi onyiswa ni kaka en achiel kuom jogo matiyo ka IEBC gin ikruoge kaka mage mabende giseketo piny eneno ni yiero maduong' ma higani obagi e yor kwe kendo e yor ratiro e yo makare. Adamiyo wendo wa thuolo mar mondo mi oful nyinge e kawadhi mbele kata omed leronwa ni Justus Nyang'aya ni en ng'a e kawadhi mbele koda twak machalo kama. Machiegni ahinya studio mar okinyi makawuono. Erokamano ahinya Joyce oyawre. Oyawre ahinya. Amoso joneno magwa bende ni oyawre uru jokanyanam. An iluonga ni Justus Nyang'aya. An achiel kuom commissioners mag IEBC. An wuod Kasepul kamoro ni Kojwach. Ijako Jwach. Ajako Jwach. Omiyo kae ni amora ahinya mar chopo kae ni kendo gwelo maru makoro mar ariyo mokwongo ne en kane ulaunch TV station amora ahinya mar duogo mondo awuogi jokanyanam. Erokamano ahinya. Nyakore mugia jong mana kaka iseneno mano e wendo marwa mabende wantiere godo okinyi makawuono e studio ka inyalo mana chako oronwa ote mari kata penjo mora mora ma intiere godo e namba mar SMS ma en 23600. Facebook kacha wantiere live yudo wa Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @Joyce Oduor _ Nyakore mugia jong mana kaka asenyisi ni odong' ndalo 124 kende to jo Kenya dhi debe kata dhi luto mbulu e yiero maduong' ma higani. Duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC bende nitiere tarige ma bende ne giketo ma onego bedni time gik mopogore opogore pacho kae kata ikruoge monego bedni timo mago mag duond buche mag siasa gino monego bedni gitimo mago mag jogo malaro kombe mopogore opogore mag siasa ne giketo tarige mopogore opogore mag timo gik makamago ne ikruok kata yo makende mar neno ni yiero maduong' ma higani gitayo e yo makare. Akawa chako koda ng'iyo tarik kata kaluore koda notice mabende duol matayo weche mag yiero e pacho kae ndino go chapa yiero maduong' ma higani IEBC nowacho ayanga ni onego bedni ibago kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Kata kapok mano biro ne gichiwo lendo mar yiero e oboke mar sirikal aka lendo makamago mana kaka inyalo neno e wang' jowi mari kanyo. Lendo makamano ne gichiwo tarik 14 dwe mar 3 mano ma higani mar 2022 aka bende thuolo mabende IEBC anoketo mar mondo mi otima campaign e pacho kaendi. Thuolo mar timo campaign IEBC no wacha yanga ni campaign onego bedni chako tim tarik 29 dwe mar 5 nyaka kanyo tarik 6 dwe mar 8 higani mane thuolo mabende IEBC oyawne jo siasa e pacho kae mar mondo mi otima campaign margi. Kata kamano waseneno ni mano gima Komishona biro leronwa yo makare ka wadhi mbele koda twak machalo kamae. Kopogore koda mano IEBC bende ne olando ayanga weche mamoko mabende wanyalo neno e wanga jowi mari kanyo. Kochopo kanyo e kind tarik 9 dwe mar 8 mano chieng' yiero maduong' mana kaka sewacho lando duoko mag yiero mago mag jatend piny mano tok yiero mar tarik 9 dwe mar 8 higani. Lendo makamago nego bedni lando e kind tarik 9 nyaka tarik 15 dwe mar 8 tok kaka jo Kenya duto biro bedo noseluto mbulu. IEBC biro mi thuolo mar ndalo moko mar mondo mi
gilanda yanga jalocha e yiero ma kamago. Mago mana moko kuom tarige ma bende IEBC oketo piny ne ikruok mar yiero maduong' ma higani. Ka wang'iyo tarige mamoko ma bende IEBC nogoyo chapa, jotije mag sirikal madwa chung' nonyisa yanga ni owuog e apise gi kendo koro gichomre tir kod weche mag siasa kama nwaseneno e kinde mokalo chien kata dwe mar 2 jogo duto mane tiyo e apise mag sirikal nogwetao mano tarik 9 dwe mar 2 higani kendo ne gigwetao gi wuoke oko e lela mar yango chung' margi ne kombe mopogore opogore ma bende gichano laro e yiero maduong' ma higani. Duond buche no oro nyinge jokanyo mag gine IEBC mano kochopo kanyo tarik 9 dwe mar 4 ma en dweni. Duond buche duto mag siasa onego bedni osechwalo nyinge mag jokanyo mag gine IEBC. Mago jokanyo mag gi ma bende wanyalo wacho nondikore kendo oseyangore ni gintiere e duond bura amora par ni chenro no ma bende mar wuok e duond bura achiel kidhi e duond bura machielo bende yande oselor kanyo mano tarik 26 dwe mar 3 higani. Aka welo mag duond buche masani waneno kadhi nyime pacho kae, welo ma bende timore kind tarik 16 nyaka tarik 22 dwe mar 4 higani. Duond buche duto mag siasa sani oyawnegi thuolo mar walo jogo ma bende biro laro kombe mopogore opogore e yiero maduong' ma higani. Waseneno ka duond buche mamoko osechako timo welo magi ka watiyo kod ranyisi mar duond burano mar ODM ma bende nochako welo magi tarik 1 dwe mar 4 higani kendo biro tieko welo makamago tarik 21 mano mar dwe mar 4 higani. Mago mana tarige mag IEBC ma bende giketo piny mar mondo mi okonygi e neno ni yiero maduong' ma higani gibago e yo maratiro kendo e yo makare. Tarik 9 dwe mar 5 higani jochung' kar kendgi wuok e duond buche. Amatiende ni toka kwasega bedo koda welo kata nominations mag duond buche, nitiere jomoko ma ponono bedoga koda toka gineno ni welo go no tim makare koro gida wuok mar mondo mi gichung' kar kendgi. IEBC omiyo gi thuolo nyaka tarik 9 dwe mar 5 mar mondo mi giwuoge duond buche koro giyangi ni gibiro chunga kar kendgi kendo giterne IEBC nyingegi kaachiel koda ranyisi ma bende gibiro tiyo godo, ranyisi kata symbols ma bende IEBC biro go chapa e otese mag aluto mbulu kacha mayango ni en jal machunga kar kende. Aka e kind tarik 30 dwe mar 5 nyaka tarik 10 dwe mar 6 ma higani IEBC biro walo jochung e kom mar jatend piny. Kanyo e thuolo ma bende IEBC biro dadho gi ng'eyo ka gichopo dwaro madwarore pacho kaendi mar laro kom mar jatend piny Kenya. Ne jogo duto ma ponono lapdho gi ndong ne kom atend piny Kenya untiere koda tarik 30 dwe mar 5 nyaka tarik 10 dwe mar 6. Atok mano chwalo nyinge joma owale. Duond buche mag siasa e dwe mar 4 ni timo welo magi e kuonde mopogore opogore. Waseneno welo go jo UDA osechana yanga timo welo margi kanyo tarik 13 dwe mar 4 higani. Jo ANC bende ochano timo welo magi. Tok welo makamago duond buche mag siasa onego bedni chwalo nyinge jogo malaro koma jod bura e kind tarik 30 nyaka tarik 1 dwe mar 6 higani. Jogo malaro seneta, komno mar seneta onego chwal nyinge gi ne IEBC e kind tarik 30 dwe mar 5 nyaka tarik 2 dwe mar 6. Ka jogo ma olapdho gi ndong ne kom mar MCA kendo oyombo e welo mag duond buche onego bedni chwalo nyingegi e kind tarik 2 dwe mar 6 nyaka tarik 10 dwe mar 6 mano mar higani. Mago mana ikruoge ma IEBC oketo ka jogo ma olapdho gi ndong ne komno mar governor to kendo oyombo e welo mag duond buche ibiro chwal nyingegi ne IEBC kanyo kochopo tarik 7 dwe mar 6 nyaka tarik 10 dwe mar 6 higani. Mago mana moko kuom tarige ma bende duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC oketo motelo ne yiero kata motelo ne ikruok mar yiero maduong' ma bende wabiro bago gibiro bago kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Nyakore moge juang mana mago moko kuom tarige mana kaka iseneno e wang jowi mari kanyo. Bende senyisi ni kawuono wantiere koda Komishona mano Justus Nyang'aya ma bende tiyo ka duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC ma bende dwa leronwa mana moko kuom ikruoge ma bende giseketo piny motelo ne yiero maduong' ma higani. Machiegni ahinya jatelo kendo.
Erokamano ahinya. Kaluwore koda tarige ma bende ineno kacha, nyaka sani nyalo wacho ni IEBC tarigego magi chano kochako negi lera yanga tarik mar yiero kaachiel koda mamoko ma bende giketo kacha. Nyaka sani usechopo kanye e luwo tarige ma bende nugo chapago? Erokamano kuom penj ma ipenjano. To awinjo ka iloso chenro maber kabisa kaka walose. Dongo wuok maber? Owuok maber kabisa. Bas mano e kaka waloso tich. Ochalo ting'o nyathi e ich. Obiro wuok chieng' moro bang' dweche 9. To mokwongo kisungu wacho ni kia ni trimester kia ng'owa to gang'owa donge mago ok kadhi. Omiyo wan bende kaka ineno wachano gigo. Sani wasetimo gigi maromo maber maromo atamalo 95 mo wasechano kendo waloso maber kabisa. Inyalo paro tarik 20 mar dwe mar achiel ne waketo gimoro ni election notice. Makoro ng'iso ni chakre tarik 20 mar dwe mar achiel iganie nyaka tarik 9 mar dwe mar 8 iganie ni mar yiero. Koro IEBC oketo nyong'ong e weche ma josiasa wacho kendo wakao atua ka gigo wuok ma ok ber. Iluongo ni notice mar election. Kanyo bende ne waketie plan. To gik moko duto dhi gi plan mana kaka iwache no. So waselose maber nikech yiero ok en mana odiochieng' achiel mar tarik 9 dwe mar 8. To en a process. Ni kwiloso ma, titieko ma, to maini dhi nyime. Kiloso ma, itieko ma, to wasetieko gi ma dhi nyime. Nyaka chopi okang' makoro jo political parties bendo se puodhonwa ji momiyowa list kaluwore gi kaka chik dwaro. Mondo wakao jogi waketie ballot papers. To ka wadhi mbele koda twak machalo kamae, nitiere kumoro ma bende wanyalo wacho ni akia ka ber wacho ni IEBC no rem timo esa. Nitiere wachni mar voter kata register cleanup kata voter register cleanup. IEBC no nego bed ni timo voter register cleanup dweche 6 kapok wachomo yiero kata tarik 9 dwe mar 8 higani pok ochopo. Ato nyaka sani waneno ni IEBC no deko kuom thuolo mar jumbe dweche 2 kapok gitimo voter cleanup makamano kendo nuketo koku e ogirimiti koda kambino mar KPMG mar mondo mi ota chenro no mar voter cleanup. Nyaka sani jo Kenya nyalo bedo koda diera ni kato bedo ni voter register cleanup no deko to IEBC pod biro time yo ma ler kende yo makare. Idwaro ni mondo watime cleanup kata audit. Idwaro ni mondo watime dweche 2 kapok elections ochopo. En dweche 2 ka elections podi. Idwaro ni mondo watim audit dweche 2 kapok elections ochopo. Ta winjo kiwacho kae ni wan gi chiegni ndalo 124 motelo ne yiero. Mago dweche 4. Omiyo wan gi auditor in place. To auditor biro kao mana ndalo 15 to tieko tije. Wan maber kabisa. To kendo audit mar register no e kama koro tich dwarore ni mondo ng'ata manie register obed ni ne pok o apply mondo nyingi obed e register no ni en ng'at manyalo goyo kura diriyo. Obed ni en mana ng'at manyalo goyo kura dichiel. Mane inyalo mana leronwa gigo ma ung'iyo kata gigo ma undiko auditor no ong'iye kinde mutimo voter register cleanup. Wakete maler kabisa. Mokwongo en ni sama watimo chenro
mar mondo auditor obi. Wasetimo chenro e yor technology ni onge ng'ato mibiro yudi nose register diriyo. Kendo kose register diriyo tigolo registration achiel mondo bed mana achiel kende. Mar ariyo, wadwaro ni mondo wariwre wawuoge register mar deaths and births. Gimiyowa nying. Sani gisemiyowa nying 250,000 mag jok manosekadho. Mondo gin bende wagol wayieke mondo wagol nying oko ok bedie file machielo. Nying to ok wa delete. Waluongo ni disactivate. Kwasekete kanyo to koro wang'eyo ni magi jok ma ok bi goyo ombulu kendo. Mano wasetimo. Ting'eni ok inyal bende golo ji ma unfortunately osetho duto. Nikech ji to biro tho nyaka kata mne chieng' ma wadhi timo. Ji pile ka pile. To wabiro timo maber ma nying ma wan go moko bende wanyalo yudo kuom chiefs. Igini jowa nitiere nyaka wards. Koro gin e ground. Ginyalo yudo those information to gichiwo to wagolo jok makamago. Wabiro make sure ni onge ng'at ma nyalo goyo kura tiwacho ni nosetho. Ok nyal timore atol. Kam adwa ni mak parono gi kanyo matin. Kaluore ni chenro ni mar Mbaka Oromo bende watudore koda reporters magwa mantiere kor gwenge wawinje ni jopiny to wachang'o. Kamano. Anyako Ramogi ajua gi e thuolo ni amedo mana paro ni antiere koda Komishona amatiyo kaduol matayo weche mag yiero IEBC e pacho kamano Justus Nyang'aya mabendo nyiso mana ikruoge mabende IEBC oketo piny motelo ne yiero maduong' ma higani mibiro bag kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Med mana oronwa ote Maria namba mar 2 wantiere live e Facebook kacha yudo Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende inyalo tudori koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Agie thuolo ni adwa teri achiel kachiel nyaka ir nyawadwa Cleophas Oluocha mar mondo mi otudre koda reporter marwa mokwongo mayudore e kor gwenge ma pacho kaendi. Cleophas. Joyce Oduor kuom twak machalo koda mano kendo Komishona bende biro yudo thuolo mar leronwa mathoth. Nyoro ne wan gi twak mane walose wi ombulu kod pesa kendo ang'o miwa pache motenore gi mano. Joyce ka waduogo iri okonwa ni jok moseyud ka chiwo omenda e kindegi mag kampen kata kampen bende pok ochako ayanga. Chieng' mibiro yawe ibiro timne jogi ang'o? Bonyalo mako jonyalenda bite moyudo owacho ni jogo momiyo omenda kage nyalenda bi kacha te mondo gone ng'ane kura. Gin gi yore mage mag neno kamano. Ka wuoyi nyalenda bi wadhi e Kisumu atudra gi jafwambo marwa man kanyo Millicent Adhiambo. Millicent oyawre Kisumu tiyo nade? Twak ma kawuono en ikruok ne yiero wach chalo nade? Bagnwa twak e kaunti ma Kisumu koro. Pero kamana inya Cleophas Kisumu chiew maber mana kaka inyalo neno Kisumu chiew maber ka chung kaindi aneno ka wan kod jopiny mabende wadwa twak go kendo kod twak ma wan go e studio chieng' ma kawuono e seche gi mag Mbaka Oromo. Kaka wang'eyo ni ikruok mag yiero maduong' bende osekayo kata ochuo chieng' pacho kaindi ka waneno ka migepe mochung' ne yiero makamago bende oseketo kenge makare mar neno ni yiero go endi obiro tim kotenore kod chike marito yiero makamago. Bende waseneno ka bende josiasa moko nitiere machako ga sero ombulu chon kendo gichako campaigns mag chon. Bende kapok duol mochung' ne yiero kod kiew mano IEBC oyango ni sani koro owenu pap mondo mi uchak sero ombulu. Gino mabende wadwa neno bende nitiere chike mikaw ne josiasa makamago. Ka kumachielo bende wayudo gani josiasa moko bende nitiere matiyo kod kata dhogi pusore gitiyo kod weche manyalo nyaya thue ahinya to e lai mag dhoudi kendo weche manyalo pogo ganda mago bende wadwaro winje pat jopiny achiel kachiel ko Kisumu kaendi mondo ginyiswa gito gineno ni gin chike mage mowinjo kawne josiasa makamago mabende seche
mamoko thoro tiyo kod weche manyalo pogo kind oganda mag jo-Kenya, kama bende achiel kachiel an gi jopiny kaendi mamadwa miyo wapachgi mondo ginyiswa ni chike be gineno ka ikruok ne yiero mar maiga ni endi mabiro timore tarik 9 dwe mar 8 en oket e yo makare. Ikruok no be gineno koseket e yo makare nikech wadong' mana gi ndalo 124 to ji dhi luto ombulu ne josiasa magiwegi gine magiero kendo giyiero. Machiegni kod Mogajwang' seche mak Oromo achiel kachiel ka wan Kisumu mondo wakaw pak jopiny ginyiswa ni to gineno nade yiero ni be ikruok ni kare to chike mage mowinjo kaw ne jogo manyayo tulo pacho kaendi. Machiegni ang' ni chak na gi nyingi mondo chak na ni be ineno ka ikruok ne yiero ma pacho kaendi osetime yo makare kokalo kuom duol mochung' ne yiero kata kiew kod yiero ma pacho ka IEBC. Erokamano kakale nyinga iluonga ni Jojo Dhiambo kwachan jo ale town ka to yiero en lazima ni after 5 years bang' higni 5 nyaka Kenya dhi e yiero kaluwore gi katiba mar Kenya. To ang'eyo ni IEBC oikore maber ne yiero kendo giwene jo siasa thuolo mondo go siasa. To wadwaro siasa mar kwe, ok wadwar siasa mapogo oganda. Kenya wan gi kabila 45 kabila 45 gi ok wadwar ni ng'ato dhi kwayo ombulu nikech onge kabila manyalo yierore kendgi, to inyaka yieri gi kabila te manie Kenya. Omiyo wadwaro ni jomochung' ne keto kwe mang'iyo ni josiasa dhoge pusore kendo thuo ji okawnegi action motegno kaluwore gi gima nyocha otimore Eldoret. Ok en gima ber nikech jaduong' Raila Amolo Odinga en gogandane kendo ogandane ogene, to kata kok ogandane kende to jo-Kenya mang'eny ogeno kuomi. Omiyo ka nyithindo moko ng'ato nyalo ng'iewo nyithindo moko to baye gi kidi, dwa goye gi kidi, mano gima rach ahinya manyalo ketho Kenya. To giwe pondo e gima notimore Kondele ka jok machung' ne cheko weche ma jok mathuo ji e kisiasa nonego gikaw action ne ng'at miluongo ni Sudi MP ma Kasaret, nekech Sudi nobiro Kondele 3 days ka Ruto pok obiro chakre saa 8 nyaka saa 3 otieno, to nochoko girube mopogore opogore mochikogi pesa to ok nomiyo jogi pesa. Mano endo indirect incitement against William Ruto. Ok wadwar gima kamano maka William Ruto biro ka dwaro kura, en gi right kaka wuod Kenya mar dwaro kura nikech obet president to en president marwa te, wan joge. To ok wadwar ni ng'ato biro incite ji mondo bay gi kidi. Ok wadwar gima kamano, wadwaro kwe. To wadwaro ni Kenya ji odhi ombulu gi kwe, to bang' ombulu jo Kenya odong' ka gin gimoro achiel. Erokamano. Kapok idhi wan ga gi gimoro matimore gani kogik ng'andalo ma oseluto ombulu ma osekwen, thothne ji ywak gani okwal ombulu. Ang'o miparo ni owinjo tim igani ne yiero masani mondo mi kuo mar ombulu orum chuth pacho kaendi? Kuo mar ombulu to piny kaendi nyaka nene ng'ato koyombi nyaka ywagno mae. To wan gi gimiluongo ni Supreme Court. Nyoro Supreme Court owito IEBC oko, manyiso ni court no en independent. Omiyo ng'at mabiro neno no mae to dhi adhi e court. Ok wadwar violent, koko moro, lweny moro ok wadwar. Wadwaro ni bang' kura jo Kenya odong' gimoro achiel. Kamano. To bende owinjore jasiasa ochak sero ombulu kata timo campaigns mage kapok duol mochung' ne yiero kod kiew pacho ka IEBC oyango ni josiasa sani owenu thuolo mondo mi uchak sero ombulu, nikech nitie jogo machako kapok weche siasa ochako chuo chieng', gichako chon. Machielo iluongo ni wi hotel. Siasa en juogi to kendo oili rokise yudo ni jopiny oyie chiko itgi ne ochiko ni itgi, iweya gi jopiny. En mani ok ibed violent, iweya gi jopiny, ikwa ombulu ka jo IEBC oyawe to bende gin nakare ne gi jo IEBC go be pok nochungo jomo chako go siasa chon. Omiyo ok ginyalo wacho ni jomoko chako go siasa chon. William Ruto osego siasa for 10 years. Nege yier gi 2013 teno chaka campaign for 2022 kendo dhi nyime. Mara migosi Raila Amolo Odinga mose campaign kuom 6 months. Iwinjo. Omiyo siasa chalo juogi, oidho ji, omiyo nyalo idhi michak campaign kendo igo piny matek. To luwore gi ngufuni.
Erokamano. Mana kamano Nyakoromo Gajwang' winjo paro mowuok kuom japinyno. Owacho ni siasa chalo juogi. Oidhi. Adhir japiny machielo mondo embo miwa pache kotenore kod twak ma wan go kawuono. Machiegni ni chakna gi nyingi mondo inyisa ni ikruok ne yiero ma pacho kaendi. Bende neno kosetime e yo makare. Nyinga iluongo ni Charles Ochang Commander. An e yiero Kisumu kae kenda yiero Milimani ka. To makmani siasa ochakore. To siasa ka chakore ga ema iwinjo ga ni siasa en juogi. Siasa wachako go kata kapok ochak yiero chon. Tek no se yier ji to wadhi gi siasa mbele. Tek no se yier ji to wadhi gi siasa mbele. Nikech wang'iyo ni ng'ani tiyo nade to ng'ani tiyo no anang'o. Ng'ani tiyo no anang'o. Koro chuno wa ni nyaka wako siasa chon nikech waneno kopo ni jatelo nigi kosa to waneno ni jatelo nigi kosa. Koro mano makelo siasa seche moko. Omiyo an takwayo mani siasa kaka nochakore kaka odhi mbele ni. Odhi adhiya mbele to odhi gi kue. Wan gima wadwaro en mana kue. Koko wan ok wadwaro. Chike mage mawinjo kaune jo siasa matiyo kod weche manyalo kelo koko kata pogo oganda ahinya to mago mag dhoudi kaka idendo ni akweda mag dhoudi. Akwayo sirikal ni joma kamago oningo makegi mondo mi otwegi e jela mondo jo Kenya obed discipline manyalo go siasa e yo maler. Ang'o manyalo wacho wi kuo mag ombulu ma ji siko ywa kinde ka kinde e seche ma otim yiero pacho kae? Ombulu en kako goye. Kose goye to yombi to nyaka wang'e ywagi ni omayi. Onge ng'ama ma ng'ato wan delegates madhi go kura. Omiyo wadhi yiero ng'ama chunywa emohero. Ma kata kori kono mayi to wan wago kura no. Onge ng'ama biro chike ite. Machiegni mondo mi imbi miwa pachi koso. Mana kamano Nyakoromo Gajwang' kaka ineno endi e boma ma Kisumu. Achiel kachiel wasekelo nu pach jopiny ma bende ogolo pachgi kotenore kod ikruok ma bende gineno ka oseket kare pacho kaendi kama bende iwinjo ka giwacho kanyo ni siasa salo juogi. Koidho ng'ato nyalo chake saa moro amora. Ok ochuno ni oriti nyaka duol mochung'ne keyo kod yiero pacho kaendi ema yang ni sani koro papo yawnu mondo udhi nyime kod atimo asero ombulu. Cleophas an kuomi kopo ni in gi penjo moro amora kapok atieko to ang' ni penja kao kamano to aduoki e studio Nyakoromo Gajwang' mondo idhi nyime kod winjo twak mawaiko ni odiochieng' ma kawuono mano mar Mbaka Oromo kuma bende watwake e ikruok mag yiero ma pacho kae mabiro tarik 9 dwe mar 8. Mana kamano Millicent Adhiambo kene kaunti ma Kisumu. Erokamano nyakuom twak machalo koda mano. E kinde machielo ka imanyonwa weche manyien ka intiere kaunti ma Kisumu. Penjo penjo jo Kisumu ni siasa mar gonywa kata tiek koda sani tiekri koda biro rumo karang'o. Ng'eni mane diomno weche manyien mag migago kagi kacha kawuono wantiere gi ang'ich welo kod mano maro imore. Erokamano nyakuom twak machalo koda mano. Kendo kora duoki nyaka ir nyawadwa Joyce Oduor mondo miwa twak ka penjo mane wapenjo cha. Koro mana ka Komishona nyalo mana leronwa weche mag gonya michiwogi. Mano odiochieng' manyoro ne wacho ni en voter bribery. Ka en voter bribery to koro en kanyo. Onyalo bedo nade ka kindegi makoro wachomo yiero gin gi atwa mage nyalo kawo mondo gigeng' weche mag gonya. Be ginyalo tuno ng'ato tiko kata clearance mar dhi laro komoro amora. Bende gisetime. An koro korka koni ang' aduogo mana mondo mi watere e kaunti machielo. To sani Joyce Oduor bagnwa twak kod Komishona. Erokamano ahinya Cleophas Oluocha. Mana kaka iselero maber kamano jatelo ageno ni iwinjo penjo ma Cleophas openjo. Nicha wabedo koda twak motudore koda pesa kod ombulu. Wayudo ni sani makoro weche mag siasa ochuchieng' e pacho kaendi wanyalo wacho ni uchumi mar Kenya sani rach. Jo Kenya ywak, jo Kenya nitiere koda midhiero mathoth, nitiere mano nok mar mauta, jomoko wacho ni uchumi oidho malo, bech chiemo oidho malo, to jo siasa nigi pesa. Wanyalo wacho ni giolo pesa ne jopiny. Jo siasa ma bende oyude ka gitiyo koda dhok moro ni tiek koda mamiyo jopiny pesa to lap dhogi nong ne kombe mopogore opogore. Wach ma kamano wacho ni en kaka miyo jopiny asoya. Jo siasa matimo kamano un kaka jo IEBC hatua mane mubiro kawo negi to jopiny ma bende kawo pesa ma kamano en okang' marach kawo pesa ma kamano kose oyo kawa pesa jopiny tekne ni kodhi kacha luto ombulu to ene mong'eyo ng'ama obuluto ne ombulu. Erokamano ahinya Joyce. Wach mar pesa to gombolo ni en osebedo gima ok yot. To nikech samoro ikia ni ise ogwang' koso ise gweno. Obedo matek. Wan kaka IEBC
wan mana gi nyalo kendo chik dwaro ni mondo wakaw atua ka waseketo election notice mana ng'isi cha tarik 20 nyaka tarik 9 tarik 20 dwe mar achiel nyaka tarik 9. Mano wan gi teko mondo watim kaka chik dwaro. To kapod mano okotimore, to koro waweyo ne the National Cohesion to gi director mar criminal investigation. Mago e kaka chik owacho. Wan kakoro kecha winjo ka jowa moko wuoyo bende e wach mar ni jok ma wacha weche manyalo kelo athuya kendo tulo. Nitiere committee moro miluongo ni Code of Conduct Enforcement Committee mar IEBC. Chik omiyo wa thuolo ni wanyalo investigate kendo wanyalo luongo jok machalo kamago mondo wawuogo, to kendo wanyalo bende fine gi, to bende wanyalo chungo gi. Higa mar 17 election mokadho ne wachungo ji 2. To kendo Code of Conduct notieko tulo Bungoma kendo notieko tulo Garissa. Nikech nitie jok mane wamako, mane waluongo, mane wafine, mane odok piny kabisa, matulo norumo nikech jomoko nitiere matimo gik moko mana gi wang' teko. Aingi gi ji, to bende aingi gi pesa, anyalo nyoni kaka dwaro, to bende anyalo wacho gik madwaro. Omiyo kane waluongo Sabina Chege, mane wabedo kode piny, mane wawuoyo, ne giwacho, jo okil mage ne wacho ni the Code of Conduct ni ne ok nyal bedo ni make nikech ne poko sign. The Code of Conduct after tarik 20 mar dwe mar achiel omako nyaka in, nyaka mamau. Omako jite nyaka sirkal. Mano e gima chik wacho. To Monday ne High Court owacho ni waonge gi teko mar luongo ng'ato ni wayalo. Kendo nogo gino piny completely. Bura makamano nokiroko. Bura makamano nokiroko makoro ok wanyal kata mana mako Sabina Chege sani, to bende ok wanyal dhi nyime gi yalo Moses Kuria kiny. To ada wacho niya, gini omiyo wa dok chien maduong' kabisa. Nikech katulo owuok, to wan koro waonge kata mana teko mar chungo wachno. To gini nose tere bende e nyim doho mamalo 2017. Madoho nowacho ni wan gi nyalo mar luongo ji, mar yalo ji, kendo mar miyo gi fine mwanyalo bedogo. Chik bende pod wacho kamano. Omiyo chik mar bura mar doho mamalo, doho mamalo en mana achiel kende. To doho mamalo koro wacho gik moko ariyo. Wanyalo wacho ni gigwenyore. Omiyo kaka IEBC wasemako appeal ni mondo ng'i wachni kendo mondo miwa advice ni to wabiro timo gini nang'o. Nikech nitiere ng'eng'ruok mabiro bedo kaeni dwe achiel kata dweche 2 mabiro mar political parties, dispute resolution. To dispute resolution en bende en mana chik mar Code of Conduct manomiwani ema bende loso wechege. To ka koro
doho nie masani ni ogweyo code of conduct oko. To kare dispute mar political parties ma wabiro dwaro ni mondo walosi. Koro wabiro lose nango nikech wan watiyo mana gi the law. Omiyo an awacho sani ni un kaka jofwamb weche wuuru gi jowa mondo ji owuo motegno nikech onge ng'ato madwaro ni mondo ng'ato okel tulo ok yot mar kweyo kosechakore. To gen na gigi makele. To ne wan gi cases 71 in 2017. Cases gini ne waloso te matulo no dok piny ma ji wangi no dok tielo ma elections no tim gi kwe. Sani koro wadhi elections mar dwe mar 8. Koro chala mana gima papo yaw ne jok ma jotulo. Kata kamano aneno ka janeno marwa moro kae Facebook engineer Lazaro Kanyambok ng'isa ni penjna Komishona Justus Nyang'aya ni ere kaka gidhi tayo elections ma credible without cleaning the servers. Servers masani IEBC biro tiyo godo e yiero maduonga mano mahiga ni. Bende nitiere kako nego bedni iyweyo gi kata gibedo clean no bed makare. Kata ka mana kaka isewacho Moses Kuria no lieko ni negi kwalo mbulu mane yiero ma higa mokalo kata higa mar 2017 to kendo kata mai ginyalo kwalo. To bende kata kaka naneno jalup jatend piny Kenya mano William Ruto e kinde mano timo limbe mage gwenge piny US kachel koda UK no lieko ni jomoko chano kwalo mbulu. Un kaka IEBC mano keto u kama chalo nado nitiere servers monego bedni u clean kose nango? Nitiere iluongo ni audit mar technology. Audit mar technology no bende wabiro timo. Kendo en bende itime mondo kwasetieko to waluongo jolony mag technology. Audit no nego bedni timo kinde kata thuolo marom nade ka ji pok ochomo yiero. Par nodong mana ndalo 124 kata dweche 4 kende to wachomo ne wachopo yiero. Pod wan gi time Joyce. Time marom nade nikech gini jopiny nego bedni ng'eyo makare. Nikech mane achiel kuom gigo mabende miyo jopiny luor ahinya ni servers ka kok gibedo clean to yiero mahiga ni bende biro medo mana kaka mamoko ma ji lieko ga ni kwalo mbulu. Servers wabiro mana kwase clean audit and clean the register. Sani wan gi register 1,19,200,000 to wan gi 2,200,800 ma pok obedo cleaned. Watime sani kendo the law requires ni mondo watime at this time. Kwase time tikao mana mago mosebedo cleaned and audited tiketo our kits to mane miketo server. Kato waluongo jolony from political parties to gi jok moko duto. Iura ne technology ni eni to bende en gima uyiego in terms of gik manie iye. Mane kaka wadwaro ni mondo wa verify go. Mo waluongo jok moko miluongo ni ethical hackers. Gin jok ma nyalo donjo server to gi gik moko duto ma wan go mar technology ka giwuondore ni gin jok ma timo gino tok katen. Mondo ging'iyane ka be ginyalo donjo. Matene utemo dino rode temaga. Rode wasedino sane thoroughly. Kenda dwani munda ng'isi kaka wadwa time. Kaka yiero iluongo ni result path chalo. Mano bende wadwa wuoye donge. To ng'is Nyambok niya. Wa clean kendo wabiro clean after the audit. E wang jowi mopogore opogore ka gitero campaigns kuonde mopogore opogore. Jo siasa kamago kata riwruoge mag siasa masani timo campaign to IEBC poko ya wayanga thuolo no mar timo campaign. Okang' mane mudhi kaonegi? Sani eni to pod waweyo ne the director of criminal investigation mondo deal gi wechego.
to gi NCIC. Wan wadil gi mainly weche mag hate speech to gi weche mamoko manyalo keto tulo e piny kae. Ang'o momiyo uwene ni gine maging'e to mago luore kod atarige ma unu wuon nugo chapa? Joyce ing'e ni moko to law ma wacho ema miyowa. Omiyo aparo ni nikech law nosemiyowa gino before omoko e pach ji ni wane mwatimo mano. To nitiere kama wakawe. Kaka nang'isi kama wakawe to jomoko bende pod wadhigo kode nyime. To adieri wach mar campaign ka chutho en gima itimo gi wang' teko aduwa. Maka kadang bende kata mana organization ma is in charge of enforcing wechego. Mondo kaka koro gimak mokwongo kata jatend piny. Ok bibedo mayot. Ok nyal dongen chiko ko yie ma mondo mi omake. Chiko ko yie mondo mi omake. To gosiepege ma koro campaign go. Omiyo gino ok yot. To wan to koro ka wabiro time to waneno nikech wan gi investigators. To ok ginyal bedo ni gikwako piny te. To wa rely on ji mamoko mondo miwa information ng'ane chiwo asoya kae kendo no chiwo maeni ekako chiwo evidence nyaka bedi ranyisi moromo nyaka bedi kata mana mar weche mag Sabina Chege mane waluonge cha to gi Kuria jo nonro mamagwa nodhi mong'iyo kendo moyudo nyaka gik mane giwachogo machik dwaro ni to kano wuoyo manomake kata gi Ramogi to Ramogi no make gi machine mane namba machine no en mane to iloke koloke to wuok nang'o mago nyaka chiw ka okwan gi mago tikela ji to ging'eng'o wang'i to warelease gi to wadwaro ni mondo ng'at momaki nonro otim mopuodhi maber makobiro to awacho ni maini e gima ne iwacho mai kaka ne iwache mai kaka ne ichungo kiwuoyo machine manomako giri mane iwuoyo go ni en model machalo kama to kendo en namba machalo kama ni omiyo in gi atia wadhi kodi nyime gi hearing kwa yudo ni gino omiyo podo to wabiro wuoyo gi Moses Kura gi Sabina Chege an gadieri nikech judiciary ok dwar bedo ni gine ma giweyo ni koro ji dwa kelo tulo. Aparo ni wachno apil marwa ni eni doho mamalo biro winje kendo biro duogo nwago nikech ene chik. Erokamano ahinya. Ka wadhi mbele koda twak machalo kama adwa mana paro ne janeno marwa ni nyalo oronwa penjo moro amora ma ponono intiere godo ka okinyi ma kawuono antiere kae koda komishona matiyo kadul matayo weche mag yiero ka achiel koda kiewe pacho kae Justus Nyang'aya aka bende onyisowa mana moko kuom ikruoge ma bende IEBC oseketo motelo ne yiero maduong' ma higani mibiro bag kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Nyaka sani IEBC osendiko kwan jolutombulu maderom milion 22 mabende usendiko mago jolutombulu ma ponono wanyalo wacho ni gisebedo ni gine magibiro lutombulu e yiero maduong' ma higani. Chenro mar ndikruok kaka jolutombulu wachoga ni IEBC onego bed ni tayoga kata timo voter education moro. Nyaka sani nyalo wacho ni IEBC osetiego jopiny e yo makare mar mondo mi ging'e ratiro mar kawo ombulu koda ratiro magintiere godo mar gidhi gi lut ombulu makamano e yiero maduong' kose oyo. Nikech oyudo ni kata ka wang'iyo mano podi ni e bwo target mabende IEBC nentiere godo mar ndiko jolut ombulu e pacho kaendi. Kata kamano jomoko ilieko ni jomoko ok dwa dhi kawo ombulu, jomoko bok bidhi lut ombulu nikech onge mar ng'eyo makare. IEBC timo ang'o kotudore koda wachno mar voter registration? Voter registration koso voter education? Voter education kachiel koda registration. Nikech waneno ni ng'ato nyaka bed no ng'eyo ber mar dhi kawo ombulu eko wuogo oko dhi okawo ombulu. Kokia ber ne to beta wacho ni an
onge tiende aka ombulu. Kaka voter registration ne wasebedo kwatimo, wasetimo moro ma iluongo ni continuous voter registration. To ne waneno ka ji chalo gima ok ging'eyo, to thuolo duto ma wantiere gi voter education mondo puonj ji mondo kaw ombulu, wandiko chiegni ji 3,900. Tiende ni wan gi wards 1,450, to wandiko ji 2 kuom ward mawuotho to wuoyo gi ji. Mar ariyo, wan gi organizations ma wamiyo accreditation man oko e gwenge duto. Wamiyo gi accreditation ni mondo gitim voter education. Gin about 39 organizations. To giwacho ni wan ka. To gitimo mano. Koro kane wayudo ni ji ne ok okawo ombulu maber e continuous voter registration. Ne wawacho ni kare koro jogo ne dhi e constituency offices. Koro wawacho ni yawa, gini dakane ka ji winje, wadhiye to wards. Koro kwadhi to wards, koro waluonge ni enhanced voter registration. Mane wandiko ji chiegni ji 4 per ward get 2 kits. Kato kit achiel to dhi around, to kit achiel to weyo i office, ma ka ng'ato dhi office to kawo. Mago koro ji 5. To ji 5 gini mago ma jok ma wandiko per ward. Goya negi 1,450. Kata kamano kapok wagoyo kwano makamano, ler machielo mabende anyalo gombo mar mondo mi wang'is joneno marwa maneno wasani. Sani IEBC pod dhi mbele koda chenro mar ndiko jolut ombulu. Pod dhi mbele. Gidhi mbele nyaka wawach ni koro chunguru, koro wachako prepare register. To nitiere jomoko maponono odwa loko ombulu mare. Joma kamago nego bed ni dhi kanye mar mondo mi giyud yot e loko ombulu margi. Pod gidhi mana e constituency offices. Kanyo pod wantiere gi thuolo nikech ombulu duto mane wakao the enhanced, nikech ne wan gi 2 enhanced voter registration. The last one, the first one, no realize about 2.8 million. And 700,000 giwie na edwaro mana transfers. Mago sani wasetieko processing transfers go makoro wa clean gi in our register. Mondo wabedi machiegni giloso gi audit mibiro tim. So wasetieko mano. To pod wamiyo ji thuolo ni pod ginyalo dhi adhiya e constituency office nyaka wawach ni koro waweuru. Nikech machines magwa tiyo very quickly. Erokamano. Adwa ni wakao yoyo matine ka wadhi mbele koda twak machalo kama. Nyako Ramogi ajuangi gi kanya adwa ni wakao yoyo matin wa modh mana pimoro matine ka waduog wadhi mbele koda twak marwa studio okinyi makawuono. Akao kinyi makawuono thuon wach mabende wawuoye en ikruok mar yiero maduong'. Kata ikruok ne yiero maduong' mibiro bagi kochopo kanyo dwe mar 8 higani. Antiere kae koda Komishona Justus Nyang'aya matiyo kaduol matayo weche mag yiero kod kiewe pachoka. Imedo mana oronwa ote mari kachiel koda penjo mora mora mabende jatelo biro duoko ka wadhi mbele koda chenro ni. We wakao yoyo matin monde. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama,
I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Unataka ile passport ya kupigwa picha. Music and so much more. Beng'eyo ni janyiewo nigi ratiro mar duoko mwandu ne jauso mondo losi kaponi mwandu no nigi kasoro ma en owuon emokelo. Kayudo thuolo, kalore gi gimutimo na unubro yie. To kendo kuchako tuk koda kendo. In gimora mora itango ne kapki. Wan bende tangnwa. Tasai itim gimora mora maber. Ibo chalo jatugo. Chungi. Shradha bro timo tich modongo. Kose nango Shradha. Ini wachango. Oloka uno mana nikech in. Gini nani gima yota inyato indenkia. Akia gimomiyo. Wango gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En rege owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma owake. Pile pile, kik bai kata matin. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kama mzuka umepanda twende paka chini kod pinje ma oko. Baby follow my command like zombie. E chenro mag tiedero, ngoma owake, Kimwaga pesa ndaleveza thum dagmor, Ramogi Night. Magi te mana e Ramogi TV. Injili ni okelie chuny makare, injili ni okelie chuny mar bolruok, injili ni okelie chuny mar dhi kwayo. Ngeso ka ngeso gokinyi, wayawo chunywa gi mor kendo gie. Nitiere yo manenore ni dhano ni kare. Wawinjo wach Nyasaye maloko ngima koa kuom jotich Nyasaye. Ber mar owadu onego bed morne. Injili ngima. Ngeso ka ngeso, saa 2 mar okinyi, mana e Ramogi TV. En chenro machakore gi kodira. Chenro makelo ni thumbe luo mamit mogundho. Itivyo chopo. Wan gi budho mar tipo kachiel kod Twak gi jothumbe mihero. Kitayogi gi Aboy Handsome Mandawe, Ninja the Entertainer. Wacho ni ma show mar usiku sana. Kod DJ Kolo, Kol Instrumental. Wan gi Winnie Adhiambo. Ero, onyisa ni mos na Aboy Handsome ka.
Tich Abich ka Tich Abich saa 4 e wang'e e wang' jowi mari miero mar Ramogi. Kete manaka. Nyithina bed king'eyo ni chunya hinyre seche ma dhano nyieri. Kata koromo gi masiche mamiyo ngimane bedo matek kendo maonge kwe. Ing'e ni nitie gima rach gi nyar. Ne okawo gi chuny maler. Machiegni abo yudo ng'ama chal kamano. Gigeno mar yudo hera gi mor e ngimane. Kata obedo ni weche tek. Adhi yudo gima Nyasaye nochano ni adhi yudo. Tapki. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 mar otieno. No prize for guessing which team is playing. Usicheze wakati wa job. Play responsibly. Nyakora wanga chenro en pod mar Mbaka Oromo. Chenro wadhi nyime nyaka saa 5 mar onyango. Okiny makawuono watwak kaluwore koda ikruok mar yiero maduong' mabiro. Bende piny Kenya bago chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Nyaka sani wadong' mana gi thuolo manok. Ka bende thuolo medo ringo. Wadong' mana gi dweche maromo 4 kende to oganda mapacho kendi dhi e yiero maduong' mabiro. Omiyo dweche makawuono chenro mar Mbaka Oromo Twak nitiere kaendi Twak mabende aneno ka nitiere koda ote mathoth. Wantiere koda Komishona mar duol mar IEBC manero Justus Nyang'aya mabende leronwa ikruok mabende duol mar IEBC nitiere godo ka bende jopiny geno ni yiero makamano ibiro tim e yo makare. Kasomo mana ote mabende donjo abiro chako koda lines magwa mag SMS ma en 33600. Ben kiwuok Awasi wacho ni neno Ramogi TV e yo makare. Aluoch Cosmas wacho ni ilamo Nyasaye mondo IEBC otayiero mamuol nikech Kenya en piny molony e weche mag siasa. Ilari kiwuok Sori Karungu ipenjo jatelo niya ere kaka inyalo tiek wach mar kuo marombulu nikech osebedo wach makelo lweny e kind jopiny koda dho udi mopogore opogore. En geno maro ni Komishona Justus winjo penjo ni makamano kendo bro duoki e yo makare. Wuod luo be udhi timo yiero e yo moriere maonge kuo. An ayoro Dave kane abonga. Justus Nyang'aya bro duoko penjo ni makama. Aniluonga ni Okelo Linus to apenjo niya ere kaka duol mar IEBC dhi timo yiero makare maonge koda kuo moramora nikech e kinde mosekalo IEBC osebed kiseyogi kaluwore koda kuo mar ombulu. Okang' makamano wantiere koda Justus Nyang'aya pod bro medo chwalo penjo makamano. Ote pod thoth, ote pod bro medo kao kwa dhi nyime koda chenro makama. E chenro mar Mbaka Oromo bende kaka ing'eyo pile watudre koda reporters magwa mabende nitiere akicha e kor gwenge mopogore opogore. Wadhi e kaunti ma Homa Bay mar mondo mi wawinj pach jopiny e kaunti ma Homa Bay kaluwore koda ikruok mar yiero. Wantiere koda reporter marwa Ali Abich. Ali kinyalo mna winja yo makare amosi ni misawa. Kaunti ma Homa Bay ochiew nade. Tinyalo mna chwalo Twak e kaunti ma Homa Bay gisane. Erokamano jo isawiji makare Homa Bay County ochiew maber okinyi makawuono kendo aneno ka chenro mag tich mane jopiny dhi kare yo ma owinjore Homa Bay County ka mano mapiyo piyo kalore kod twak makawuono wan go e Ramogi TV chenro mar Mbaka Oromo mawang'iyo ikruok maduol mochune tayo yiero e piny Kenya kandi IEBC ni godo kalore kod yiero ma piny Kenya dhiye mano mibago tarik 9 dwe mar 8 higani endi. An ka kod moko kuom jopiny mabende gin jogo ombulu moda winjo pas gin kaka jodak kata jogo ombulu e kaunti ma Homa Bay kandi gineno nade be gineno ka duol mochune tayo yiero e thuru kandi IEBC oseketo chenro makare mabiro neno ni yiero ma piny Kenya dhi ayanga dwe mar 8 tarik 9 higani endi obe makare kaka jopiny dwaro kalore kod kom mopogore masani koro ilaro kochakore kom mar MCA nyaka kom mar jatend piny Kenya. An ka kod moko kuom jopiny adwa ni to ginyiswa ni to gin kaka jopiny gineno nade bende
duol mar IEBC oseketo chenro makare mabiro neno ni yiero ma higa ni endi otim e yo noendo moluwore kod chik kendo otim e yo noendo ma ng'ur kata ng'ur moro amora ok bedie tok ka jopiny Kenya osebiro go ombulu tarik 9 dwe mar 8 higa ni endi. An ka kod achiel kuom jodak ibiro nyiso ni to nyingi ng'a to kaka ojodak ma Homa Bay kaendi bende neno ka duol mar IEBC oseketo chenro makare ma neno ni yiero mibago tarik 9 dwe mar 8 higa ni otim makare maonge ng'ur kata matin mobede. Nyinga iluongo ni Paul Oswago. An jadak Homa Bay ka atimo biashara chuny town ka. Kipacha an ikruok ma IEBC oketo makare pok aneno. Nikech last time 2017 IEBC notimo yiero chochni nobede mang'eny. Gi sani pok waneno chenro moro amora margi manyiso ni gidhi timo yiero yo makare. Wadwaro ni IEBC owuog oko onyis jopiny to yiero ma gidhi timo 2022 bin chochni dhi bede kaka 2017 manyiso ni chochni obede kochakore e kombe mamoko mane ji odhi nyaka Supreme Court. Omiyo wan kaka jadak daher ni IEBC owuog oko mondo onyis jopiny giwuog oko gipuonj jopiny puonj maber manyiso ni gidhi timo yiero yo maratiro. Mane pacha an kaka Paul Oswago. Ang'o ma ineno ni pok oket makare miwacho ni IEBC ok ne ka oikore mar kelo yiero bed makare dwe mar 8? Gimomiyo awacho mano, chochni mar yiero nobedo 2017. To sani pok giwuog oko mondo gichak puonjo jopiny gima owinjore dhi tim kaka yiero from MCA nyaka kom mar president. Yiero manokalo chochni nobede mang'eny. Koro sani nonego bed ni giwuok oko gichako ndiko class magi puonjo jopiny kaka idhi go kura ni joma ok ong'eyo nitie mine madongo ma ok ong'eyo gima dhi timore sani. Sani bende ji owang' kaluwore gi yiero manokalo joma ok wacho ni IEBC masani bodi ma IEBC masani ema pod dhi tiyo gineno ga ok gidhi go kura kendo. Koro miyo sani onego giwuog oko giler jopiny to yiero ma gidhi timo yo makare mondo chuny jopiny obed korgi adieri. Erokamano. Nitemo wacho ni nyaka sani pok thoth jopiny pok chunygi oyie ne duol mar IEBC biro keto yiero mabedo makare ma ng'ur ok bed kaka no samoro ne yiero mokalo cha. Mane pacha gi pacha aneno ni jo IEBC body mar IEBC ni ok dhi ta yiero yo makare nikech kwaseneno kaka waneno chochni mosebedo kata mana kuonde moko kata ma by elections michake timo nyisa ni 2022 pod koko dhi bede nikech body mar IEBC masani ni ok giikore mar dhi ta yiero yo makare. Kamano bende an kaachiel kod achiel kuom jopiny kaendi wan wasewinjo pach Paul Oswago kone an oneno ka ikruok obedo makare kaka jadak ma Homa Bay kaendi inyalo chako ni nyingi nyiso ni in ng'ato bende neno ka duol mar IEBC oseketo chenro makare maneno ni yiero mibago tarik 9 dwe mar 8 higa ni endi obedo makare ma ng'ur ok obede kata matin e piny Kenya ka. Erokamano an Tom Mboya an achiel kuom jodak ma Homa Bay kagolo pacha kagolo pacha kaka achiel kuom jodak asewacho gi nyika ni luonga ni Tom Mboya. Mokwongo gimomiyo aneno ni ikruok pod onge malong'o ne weche mag yiero en ni pok waneno ka jo IEBC osegolo wach mar civic education. Pok gigolo chenro malong'o mar wuok mondo gipuonj jopiny e yore mag kaka weche mag yiero dhi bet. Namba 2 ne mano nitiere kuonde moko kata areas moko ma network nyocha pod wach mar network ne pod chendo ni to duoko idhi duoko yo machalo nade. Koro waneno ka nitiere kaka network wach mar network no pok giloso maber mondo wang'e ni to bende duoko dhi chopo yo makare mondo wayud kweno mowinjore kaluwore gi wach gi chik. Machielo bende en ni e yiero mokalo 2017 ne nitie koko kaluwore gi chenro mar duoko kaka weche mag sava ne chalo. Sava ne pok oyaw pok nwang'eyo ni to ang'o gini mane ntiere sava, ang'o mane otimore momiyo sava no ne pok oyawe nyaka kawuono. To bende makoro wadhi e yiero ni bende sava no ler, bende iye osekol mone ni en kare koso pod jo Kenya pod dhi bedo gi ywak. Mane wach ma aneno ni pok otimore maber.
bende an ka kod achiel kuom jopiny kandi pod wadhi mbele kod winjo paro ma jopiny e kaunti ma Homa Bay kandi kaluwore kod twak ma wan go odiochieng' ma kawuono mwang'iyo ikruok madul mochune bago yiero thuru kandi IEBC dhi go nyime mano ni yiero mibago tarik 9 dwe mar 8 higa ni endi odhi makare kendo jopiny pod dhi nyime kod golo pachgi mondo ginyiswa ni to gin kaka jopiny gin ne nade kaluwore kod ikruok ma sani koro duol mar IEBC dhi go nyime biro chako gi nyingi tinyiswa ni kaka in achiel kuom jogo ma go ombulu e kaunti ma Homa Bay kandi bende na ka ikruok oseketi makare mar neno ni yiero mibago tarik 9 obedo makare e piny Kenya kandi machiegni. Erokamano, an nyinga iluongo ni Dominic Omondi Odera, an jadak Homa Bay ka, nying mong'era go njongo no Bose. Gima adwa wacho weche mag yiero, akwayo sirikal mondo gimi jo IEBC pesa mondo go weche mag yiero motegno. Mar ariyo, jo IEBC kosemi pesa to gibi gipuonj jopiny system idhi yiero go nikech ok wadwar weche mabiro kelowa gi koko tok yiero nikech samoro chwanyre tok yiero no ok ber. Koro nakwayo ni protocol mar jo IEBC odhi adhiya maber mondo weche mag yiero dhi kanyakla nikech kata i gwenge kucho samoro kiwinjo kopuonji ka maber tinyal chako dogo gwenge chak ipuonjo ng'ama jagweng' madhi go ombulu cha system idhi yier go. Aparo ni mano gima nyalo ketowa maber kabisa e weche mag yiero nikech tok yiero go moko timore maber to weche onge ma koko nyalo wuok to kotimore maber to weche nyalo bedo maber. Koro wan wadwaro mana kwe, wan waonge dhaw. Wadwaro mana kwe mwalando ne Kenya nikech dhaw miyo ji hinyore, jok moko winjo marach, jok moko sandore nikech mana kaka sani weche mag yiero go ka wadhi maber to wayiero ng'ama wadwaro bura nyalo bedo maber. Koro wakwayo kwani jo IEBC ka gin gi rem moro to gitem manyo pesa national government kanyo mondo migi mondo gitiego weche manyalo chando gi chone weche mag yiero. Ka kamano to mane pach. Gin kit puonjo mane mi gombo ni mondo duol mar IEBC omi jo Kenya sama koro ikruok dhi nyime ne chenro mar gombulu tarik 9? Puonjo minyal mi japiny nitiere mokwongo kata nitiere ng'ama nyalo dhi gombulu to en okia ni to box cha igwe tik mogik kanyo mano ba achiel kuom puonj. Nikech jo IEBC be en ng'ama ohero weche mag kwe, mano be inyalo puonj gi ka weche mag kwe go kaka protocol kidhi gombulu tinyalo dhi nyisi ni timo kama iriede line nitie kata ng'ama kalo kata yani gigo gi ng'eny yani gimoro ma okel koko. Koro mano adwaro ni pacha inano ni mondo watim gik moko mabeyo moko manyalo miyo Kenya dhi mbele nikech wadich gi kwe ok wadich gi koko. Erokamano mano mana moko kuom paro ma jogo ombulu e kaunti ma Homa Bay kane godo kaluwore kod twak ma kawuono wadhi go nyime mar ng'iyo kit ikruok madul mar IEBC oseketo sama koro piny Kenya chomo yiero mibago thuru kaendi dwe mar 8 tarik 9 higa ni endi. Iwinjo ka thoth jogo eko mwaloso go wacho ni gin giwegi gineno ka pok IEBC oketo ikruok makare mar keto yiero obed makare e piny Kenya kaendi ka dwaro margi maduong' en mondo IEBC ochak wuotho e kor gweng' ka gipuonjo jopiny. Nitie joma nokawo ombulu manyien mapok 2022 ni ema gidhi go kura mokwongo e kit ngimagi. Giwacho ni dwaro nitie mondo puonjo med dhi nyime ne jogo eko e yo monego bed ni gigogo kura kaachiel kod bende ni sirikal mar piny Kenya oketo pesa moromo ni duol mar IEBC manyalo biro konyogi e tayo yiero mani thuolo e dwe mar 8 tarik 9 higa ni endi. Mana ka en gi penjo. Erokamano ahinya Ali Abich, wawinjo yo makare penjo mabende johera magwe kaunti ma Homa Bay openjo Komishona kata mana Justus Komishona mar duol mar IEBC Justus Nyang'aya biro duoko. Erokamano ahinya Ali Abich. Kokamano geno ni Komishona mar IEBC Justus winjo penjo moko kuom penjo mabende jopiny ywak matamre gi nono en kaluwore koda kuo mar ombulu ka bende iwacho ni duol mar IEBC ok osebedo ka en jaratiro. Koro ageno mana ni ibiro chiwo singo makare ne jopiny mabende gisani neno TV mar Ramogi. Okang' machielo mabende nopenji en kaluwore koda server mabende pok oyaw nyaka gisani. Bende ibiro duoko penjo makamano kaluwore koda okang' ni singo mabende IEBC chiwo ne jopiny e kinde mabende sani yiero dhi kakayo en singo manyalo bedo e yo makare mar mondo mi jopiny obed koda geno makare. An bende penjo mang'eni Joyce bende samoro nitiere koda penjo makamano ka bende wadhi nyime en kaluwore koda 3G network coverage mabende nokelo achiedh nade makoni kod kocha ka bende nitiere gwenge mamoko mabende mbui makamano nokochopi wang' ni yiero ma higa ni to dhi bedo nade. Kokamano Joyce oduor chwal twak ka bende twak makama endi dhi nyaka saa 5 mar onyango.
Erokamano ahinya Sharon Ong'ao kuom tudri koda reporters magwa ka bende wayudo duond jopiny. Jopiny ochwalo penjo kaachiel koda luoro ma bende gintiere godo mano motelo ne yiero maduong' ma higani. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono waluongo Komishona matiyo ka duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC mano Justus Nyang'aya mar mondo mi oduok penjo machalo kamae, ong'is jopiny ka jopiny nyalo bedo kod adiera ne ewi IEBC mar tayo yiero ni e yo makare kose oyo. Ka wadhi mbele koda Twak, Justus, inyalo mana ka wachako kanyo kata kapok wadhi kata kuo marambula, adwa ni wachak koda wach mabende joneno kata jopiny e kaunti ma Homa Bay kacho wacho kotudore koda puonjo jopiny ewi yore mag luto ombulu kacha. Mana kaka asepenji kapok ne wakawo yueyo matin ni un kaka IEBC ang'o mutimo kotudore koda wechego mag voter education kata puonjo jopiny ratiro ma gintiere godo kata yore mag goyo ombulu. Erokamano ahinya Joyce, to kendo bende aduoko erokamano ahinya ne jopiny mopenjo penjo no nikech en penjo mariek ahinya. Adieri pok to wachako puonjo ji wach mar ni to igoyo ombulu nang'o, nikech gima wadwaro en ni nonego wachake kane pok ochopo sani, to pod warito chike miloso e bunge. Chike gieni kowuok to chike gie makoro tayowa ni mae nie kaka onego uti gi technology, mae kaka onego ji ogo ombulu, mae kaka onego kwan ombulu. Ne waketo chike gieni, ne waoro negi to committee madil gi Justice to gi Legal Affairs mag chike, to nyaka sani gise mana tieko moko to pok gitieko thothgi. Ka gise tieko mae makoro waketo e puonj, waketo maino e puonj ne jopiny mondo chik opuonjgi kendo tagi kako onego gigo ombulu. Mae ni pok wayudo nyaka sani. Tageno ni possibly wigni kata week manyien wabiro yudo moa e parliament. Mano mokwongo. To mar ariyo, ada wacho ni voter education makoro ibiro timni. Wase yudo jok mathoth mabiro dhi piny ma wawacho ni kata kuom dweche ariyo kende to ji duto osewinjo gini te, nikech wabiro puonjo agents mondo ging'i ni to gini itime nade to be itime in law. Then wabiro dwaro ni mondo wapuonj political party representatives, to wabiro puonjo nyaka polise, kendo wabiro puonjo everybody. Mae ni gima wan go e laini, but okinyal sende kapoko chike ka obiro donge mondo chikwa ni mae ni information monego ume jopiny. Wach machielo mabende jopiny oyuaga ahinya en kuo mar ombulu. Kinde ka wachomo yiere pacho kae to jopiny wuok oko wacho ni ombulu ibiro kwali, kata wagoyo kura ombulu ibiro kwali, kata kagoyo ombulu ibiro kwali. To wachno mar yawo sava mabende noko yawo mano tok yiero mar higa mar 2017. Ang'o mutimo kaka IEBC ewi kuo mar ombulu ma ji osebedo ka lieko kaachiel koda yawo savas makamago? Wawuoye mar kuo mar ombulu ni mondi kata biadhie mar savas donge. Kuo mar ombulu aparo ni osemana bedo e pach ji ni IEBC kwalo ombulu. Wan onge ombulu mwakwalo be okwakwal ne ng'ato. Wapim ni gimoro kae ni aparo ni mondo ung'e maler. Higa mar 2017 ji mathoth nodhi e doho. Ji ne wan gi petitions kata jok manodonjonwa 317 ni ne watimo elections marach kendo no kwalo ombulu. Kane doho owuoye gigi te, ji 5 kende manoyudi
ni ne okwat no doho no wacho ni ne okwatimo maber. 312 no wacho ni ne watimo gino maler kapamba. Mano ing'eni atamalo 98. Nyathi koyudo 98 yawa en gi E koso en gi I. Omiyo kuo mar ombulu en obedoga e pach ji. To koro kisungu wacho niya ni jok moko wacho niya does my vote count? Ada wuoye wach ni eni mondo kuo mar ombulu kik koro ng'ato wuoye kendo. Kik ji wach ni kwalo ombulu to kiyiero. To ok ong'eyo ni to kwale kanye. Wachaki gi station kama e classroom cha. Kama ji donjo mar mondo mi olut ombulu. Ada penjo ji. Gin ji adi moyienegi donjo kanyo to go ombulu e station ka station. Gin ok giloyo 700. To kidonjo kanyo tigoyo ombulu to un ji 700 kata wach ni 650 nikech 700 gichopo to samoro bende ok gichop kanyo. Kwano votes mag 700 gieni dikawi maromo nade. Kose kwane those votes 700 to agents to gi jo neno duto wacho ni chutho Joyce Oduor to yudo 450 to Caleb oyudo 120. Kendo ji oyie nikech ji oneno kikwanogi ikwano mna votes 700 kende. Kato gikelo ni kalatas to giwacho ni nikech un joneno uyiere uru ni gini watimo maber nie kare keturu sei maru kae. Kose ket sei kae to adwaro mondo uwinj gini maler. 2017 nigoyo gimoro picha iluongo ni text. Text ni en mana numbers. Joyce Oduor oyudo kama, Caleb oyudo kama, ng'ano oyudo kama. Koro indiko numbers. Koro numbers gi ema technology goyo picha kama to oro to dhi e server mano uwinjo cha. To numbers kan tiere jok mariek to nyalo kata mana kawe kapok ochopo kucha to loke. Wang'ni watimo gimoro miluongo ni image. Wakawo mana tipo mar result. Doho no wacho niya we oro text ere result. Result and the physical form mane ji osign cha. Mane kalatas cha. Mano emiluongo ni result. Koro wabiro timo niya wakawo tipo mar result temwa oro e server. To kapod intiere result kanyo to kose lut ombulu tarik 9 dwe mar 8 IEBC nitiere koda thuolo mar tarik mar nyaka tarik 15 dwe mar 8 mar neno ni olandi kata duoko duto mag yiero makamaga inyanya to mago mag jatend piny Kenya ma jo Kenya mathoth thoroga ng'i ahinya. Chenro mane ma bende IEBC oseketo mar neno ni results makamago obedo olandi e yo makare maonge ng'ikruok moro amora. Kainya to bende nitiere gwenge moko makata kwa ng'ie e higa mar 2017 gwenge moko ne onge koda network mano mar 3G. Gisani ikruok mane muketo mar neno ni duoko makamago bi olandi e yo makare. Koro penj mi penjano ema adhi go nyime ni. Ni result emae. To owach niya result kiselande e station en e final. Koro mae ni itero gi mbui to server. To ng'at machielo majatelo manochungo ni gini to biro kode to the National Tallying Center. Koro ka mar mbui osechopo to wang'iyo to warito ma to wabiro compare go. Urito makoro makaratas owuon. To machielo cha mosedonjo cha to awacho ni
Mine is provisional. Mine is advanced copy. To kawayudo ni mar mbui cha opogore gi mae, to mae mwatiyogo. To koro, nikech ne wase declare result at the polling station. Adwa ng'isi ni ikaw result ni tikete korot. Awinjo ka jawinjo moro wacho ni by elections ma wasetimo nosedhi marach. Onge by elections mwasetimo since 2018 nyaka sani mosedhi marach. Watiyo gi method mang'isi ni. Ma in fact at the polling station results wuok kanyo to then ng'at manochungo cha. By saa 1:30 saa 2 saa 3 oseyudo result mare ma ng'at mabiro e tallying center kama ne watimie election en mana ng'at achiel kende. En mana ng'at moyombo. Nikech everybody else oseyudo ni oselogi nikech watime maber. Onge ng'ato moseywa kata achiel notime marach. Omiyo kuo mar ombulu ok bi bedo. Adwa ni mondo awach ne jo dalawa malong'o. Kuma mar ombulu wang' ni kadiponi uparo ni gine diure station mondo make sure kik ng'ato dhi kamoro machielo, diure station make sure ukaw that copy. Ng'at machielo bo kaw copy e stations duto, riw gi uru mondo ung'iyane ka opogore gi mar IEBC. Mar ariyo, server. Server ni eni ok ang'eyo, aparo ni jomoko nitie mong'eyo gima server en. To jomoko nitie ma ok ong'eyo gima server en. To server ne oyaw saa 8:30 odiochieng' mane the Supreme Court o declare judgment. Saa 8:30 to judgment ni itimo saa 11. Mano bende en saa matin ma ji duto te ne ok nyal ng'eyo. Kech server gime ing'iye iye kuchecho gin logs. Giluongo ni logs. Ng'at mane mano donjo, ng'at mane mano wuok, ng'at mane mano timo ang'o. Logs go nobedo photocopied te. Maromo kama. Mano mi okinde duto mane dwaro. Seche ariyo kende ok nyal romo mondo interpret go those logs mondo ing'i go bende gimoyaw ni eni. Nikech ochalo TV. Dier ng'e TV kochecho. Ang'o mineno ka ok in jalony e gigo. Mano e gima notimore. Server noyaw to noyawe for a short time. To IEBC nong'iso the court. Kendo bende nong'iso the okinde mane ntie kanyo. Niyaw, gimudwaro ni yuto kubi yude server. Unyalo yude kama ka un gi flash disk. Mai kama results ni. Aneno ka samarwa mano miwa aneno ka dhima pia ahinya. Sa anyalo ng'adowa kapok wawacho weche moko mabende kata pok wamulo gik moko. Wach 3G no pok imulo. 3G ni eni. Mar network. Monego be ni tiyo godo e kinde mag yiero. Ne gin 11,000 stations. Sani na winjo ka jo Communications Authority owacho ni gibiro loso mano. Gima notimore that time en ni ne okwa gazette ni 11,000 stations ne onge gi 3G. Omiyo kane waoro, gima ne waoro, results mane waoro, to tamore dhi nikech 3G onge. Kochopo kamachielo, to yudo 3G to dhi, to the court no wacho. Ni to kama no dhi ni en kanisa. En but kanisa. Ne onge station but kanisa ka, ore kanisa ka. Ni aonge kare ne otimo gimoro marach. To ne en mana ni nikech otamore dhi koro ko iwuotho kode to dhi to because all of them are biomapped to koro yudo ka result mano wuok kanyo no owuok not at the station mane owuokie. Koro iwacho ni illegality and irregularity.
That was the problem. Sani, ka kuonde mwayudo ni 3G onge, to wabiro wacho maler kendo wawacho ni a gazette notice 3G onge stations 18 kata 100 kata 12,000. Koro ji ong'eyo ni kae ni gima koro wabiro timo, wabiro wuok gi gini wadhi to the constituency office or tallying center kama 3G nitiere, and it will go. Atoka pod wantiere mane wechego mag yiero. Sani wanyalo nitiere gwenge moko mapacho kae maponono monjo sebedo mathoth ahinya, kendo nitiere nok mar arita e gwenge makamago kwa nyalo tiyo kod ranyisi gwenge mag Baringo kata Lamu. E kinde gima waikore ne yiero, en ikruok mane ma useketo kaka IEBC maneno ni gwenge makamago bende obedo koda kwe kata yiero bio bag kure yo maber kata yo manyangafu? Friday wa launch gimoro miluongo ni ESAP. ESAP en Election Security Arrangement Program. Ma wanie gi police, kendo wanie gi Ministry mar Internal Security, to IG bende wango. Wan waonge gi police kata mamiyo kata mag security, but the IG mamiyo wa security. So kawa arrange gini otingo ji mathoth madil gi weche mag kwe to gi weche mag arita. Kwase launch go to gibiro ngisowa adieri kaeni onego wakete ji makamae, ka onego wakete ji mabende ni winjo ka Minister CS Matiang'i wacho ni gichungo motegno kendo giseketo arita mar kwe, kendo gin gi 1000 chiegni 35 mag police magiketo in place mabiro keto arita gi kwe kuonde ma yiero biro bede. To wantiere koda gweng kaka Migingo kachacha iseng'eyo ni osegabedo koda ywaruok ka be en e Kenya kata en e Uganda. Jo Migingo bende biro luto ambulu kose gin jo Kenya we achacha ni koro Migingo nitie Uganda? Pokta somo kadiponi nitiere station, electoral station Migingo. To mano ka yudo to abiro ng'isi. But kama nitie machiegni kodgi, to gidhi adhiya to giluto ombulu kane gibedo registered. Nikech nyaka bed ni ne gidhi kamoro magikawo ombulu. Ka gikawo ombulu kanyo, to kama gikawo ombulu no, ema Kimskit ma wan gocha biro wacho ni Joyce, in ok ni kawo ombulu ka, in dhi Mbita kure ma idhi goyo ombulu. To ka watieko, IEBC nentiere koda budget mar omenda madirom bilion 40.9 ma bende gigeto mar tiyo godo e bago yiero maduong' ma higa ni. To nyaka sani ka supplementary budget kata budget mabalang' ma jatenda piny Kenya Uhuru Kenyatta nyochwe koke, omiyo IEBC omenda madirom bilion 8.8 ma bende omednegi ewi pesa ma yando semigi, matende ni pod uremo bilion madirom 5.9. Pesa ma IEBC nitiere godo sani bende biro bago yiero ma higa ni eyo makare koso nego bedni imedo umoro kwatieko? Ibiro medwa bilion 4.5 nikech mano ema wanyalo tiyogo kaka ne wa plan mar yiero. Omiyo ageno ni supplementary budget ma kiny nochiw gini ket pesa no. Nikech nyaka wayude mondo watim go tich maber ma jo piny dwaro. Oteni ne jo Kenya kotudore koda IEBC ma jo Kenya duto sani wang'gi duto ng'iyo mana IEBC motelo ne yiero maduong' ma higa ni. Jothurwa adwa ng'isou ni kaka IEBC wan wabedo trend ni mondo walos weche mag yiero, wabagi weche mag yiero e Kenya kae. Omiya kwayo ni beduru gi kwe. Ugouru kura e stations magu. Kadiponi station mari ni oyudo kura mogo jumla moloyo 700, timiwa wach nikech mano kare yore mag kwelo. To kadipo ni in gi dwaro mar ng'eyo
ka kura mari okwan, go kura kati winji e station. Nikech jok makwano kura gi gin mana jo gweng'u gi jo dalau. Wabiro ndiko ji chiegni 530 kuom jumbe ariyo. Kuom jumbe ariyo kata jumbe adek. Magi jo dalau, magi jo gweng'u. Wuouru kodgi mondo giti tich maler, nikech tich mar mibadhi itimo e station. To ka wuoyo gi jou maler, to tich mar mibadhi ok bitim, nikech wan wawegi wasetren jowa kendo biro timo tich maler. Yiero mar Kenya kae ni olosi e yo maber, olosi e yor kwe, olosi e yor adieri, kendo wan chik ema miyo wateko. Miyo jo Kanyanam amora ahinya mar wuoyo kodu ka un gi wach moro, to ndikna ura ndika kata mana barua ochope IEBC anniversary tower. Tasoma tanyalo duoko ji kata mana individually. Erokamano ahinya. Kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ibi ilerne jopiny ikruoge ma bende useketo kaka IEBC motelo ne yiero maduong' ma higani. Nyako Ramogi Ajuang, mana kaka iseneno antiere kae koda komishona matiyo ka duol matayo weche mag yiero kod kiewe pacho kae Justus Nyang'aya, ma bende wabedo godo koda twak mong'ith kotudore koda ikruoge ma bende IEBC oseketo piny motelo ne yiero maduong' ma higani ma bende biro bag kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. In janeno marwa manenenowa, ageno ni penjo duto ma bende nintiere godo maponono ne nyalo keto, okiket geno mari kuom IEBC odwoki duto, kendo kochopo nyaka sani nyalo bedo koda geno ni IEBC biro tayo yiero maduong' ma higani e yo maber kendo e yor mar kwe. Nyako Ramogi Ajuang kanyo e mwachopo godo e giko mar chenro mar Mbaka Oromo ma bende ne wantiere godo e studio kinyi makawuono. Elonya wadwa Sharon Ong'ao kaachiel koda Cleophas Oluoch kaachiel kod jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo producer marwa, director marwa mano Alex Obado, kaachiel koda jogo picha kod jomak duol duto. Wakwayo ni mondo ibed kod odiochieng' maber. Oriti masani, nyinga Joyce Odur.